Apisas mag Okwach Kich osechako timo nonro ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondowere manyogo lisasi e bore Nairobi. Jotim nonro olimo kar masirano mar manyo neno manyalo bedo kendo manyalo konyo e fwenyo jogo manyotimo nek makamano. Ginono bende picha mag wang' dede kata CCTV manyalo bedo gi nonro matut mar kaka masirano otimore kendo menyo neno mamoko. Jogo manyo nego jaod burano nyotiyo gi pikipiki kendo ma oringo. Mbaya kwa hiyo sekta hadi za hizi wale wanamwona wanayeyuka tu.